dhi mabor. Piny owacho winjo bed ni timo ang'o mondo okonygi? Kanyo tang' no ywag ne piny owacho. Nikech seche ma nyathini onyiso, gi kizungu luongo ni innovation mindset. Seche ma nyathi osenyiso ni en gi paro mar loso gimoro manyien. Onego bed ni piny owacho biro kanyakla to wacho ni ma nyathi ma riwo pache kamoro achiel, ma luongo jomoko, jolony moko ma mokonye otimone gimiluongo ni mentorship. Onyalo create applications manyalo change the world. Wan gima waneno ka piny owacho timo ng'enyne en ni gidepend gi jo oko, jok mowuok oko mar Kenya, mar mondo olosnwa giwagi. To giwagi wan gi gimiluongo ni resources. Jogi te nyalo timo gigi mana komiyo gi thuolo. Koro onego bed ni imiyo gi thuolo. To kok wang'iyo piny owacho, wan ji giwegi, ang'o ma wanyalo timo ne jogi? Wanyalo kelo gi kamoro achiel mar mondo gibed like mentors ne jok madwa donjo university kaka magi. Yes. Erokamano ahinya. To ne nitiere jogo manok oyudo thuolo kata nok gitimo maber e science, ok gitimo maber e kwano. Be gintiere gi thuolo e paw lony manyasani ni? Ang'o ma ginyalo timo? Paw lony manyasani ok dwar ga gik moko